Pak through ni kwa Ramogi ro kama na nyoko kitara Ramogi TV kaendi una wangsai chenro maroma rangichu welo kama kilo neweche musimbedo katemore pachoka wantiere ka Elizabeth Otieno Nyarugenya Mwalimu Teacher manager loko marwa kaso bange buchijo piny mabrogo mbaka gi engineer Philip Okundi gimomiyo kawuono en odiochieng' mar hango gayo athuya gi akwede wadhi penje kaka commissioner mar NCIC mana National Cohesion Integration Commission ni ang'o ma gisetimo mondo mi jo Kenya obed gi kanyachiel mogi yuare weche moko mopogore opogore kendo wabro yie ni mondo ibigo simu mondo winya ni ang'o makelo akwede kata thuye madhi mbele e kuonde ma ji odak seche montiere to NCIC time ang'o mondo mi wachno odog piny nikech kango ng'eni seche makoro siasa dhi ka chwakore kama ng'enyne akwede ga thuye japo bedo mang'eny koro mane mbaka mobro goyo Sade kan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. An object believed to be a bullet was removed. Jago manyo obila ochielo gi magine boma ma Nairobi pod kedo ne ngimane ka obila ariyo ma itudo gi monj mare to chunge tich. My livelihood is gone. I have kids who look up to me. How can I feel safe? Anaskari ako hapo nje akunisaidia. Stand Kenyatta oyango ni ji 16 ne oter kanyo bang' yudo hinyruok e ng'anyo ka e chuny boma to johala bende pod kwano lal mar ng'anyo manyoro. We now have a figure which we would like members to formally engage on, and the figure is 415 billion. Giko ne to komiti mar thek ochopo e winjruok mar miyo counties bilion 415 e hiko omenda mar 2025 nyaka 2026. Erokamano dwe winjo pachi ari adek auchiel nonone kaka inyalo yudowa. Obila ariyo ma itudo gi tim mar goyo gi risasi kendo hinyo jago moro e chuny boma ma Nairobi e ng'anyo manyoro ochungi e tich. Report yango ni obila go manyingi Masinde Baraza kod Duncan Kiprono emanyo picha omako ka chielo jago moro manyingi Boniface Mwangi gi Magena. Jafombo maro Armstrong Osutwa ni kod ler mar wachni. Ng'anyo mane ochakore okinyi matich ariyo ne olokore lawruok gi ywaruok e kind obila gi rawere mamoko kuomgi ne nenore kayako mwandu e kuonde ohala. Kata kamano wach manyo mako wang' oganda en okang' mar obila moro chwado gi Magena rawera moro manyingo sang ni Boniface Mwangi manyaka sani yango ni en jaohanda swekra e boma kendo nyaka sani yudo thieth e osiptal. Kokalo e milome ne jopiny tindo obila nyo yango ni obila ariyogo mane picha omako kagoyo kendo chielo jago no idhi kaonegi okang' mar chik. Gikone koro yangore ni obila go manyingi Masinde Barasa kod Duncan Kiprono ochungi e tich ka nonro dhi nyime e wi tim ma itudo gigo no. Obila go ne geno chwale do to kata kamano mano ne okotimore wera ni pod itimo negi nonro. Okinde gi to nyono piny ni obila go onge ketho mora mora wera ni okwach kich poko yango makare ka gine manyo gimonjo Boniface kata oyo. Giwacho ni Magina manyoti e kinde ng'anyo no gin mag raba kendo ok maching kata live bullets kendo ni obila duto mane gayo ng'anyo no nigi Magina mag raba. But all police officers who were guarding the demonstrators, they had shotguns and rubber bullets. So if there were any shots that were fired, then those were from the rubber bullets, not the live bullets. Okinde go golo kwayo ne okwach kich mondo tim nonro mochwiny mar ng'eyo ka en adieri ni achijogo mano chielo Boniface gi Magina kendo yango ka dipo ni obila go ne tem mana geng'ore kaluwore gi jong'anyo mane omonjogi mano mane chuno ni nyaka giti gi Magina. Our clients are innocent, they were not involved in any way, and we will be able to prove that in a court of law. We must investigate the identity of these people, so that even as they are being arraigned before the courts, we must ensure that these are the correct accused people, or rather the persons of interest, because the identity in itself is what we are challenging. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Johala e chuny boma ma Nairobi kwano lal bang' jonjore monjo kendo yako mwandu gi e kinde ng'anyo ma odiochieng' manyoro e boma ma Nairobi. Kaka Judith Omondi leronwa johala go ywak ni obila nyoko miyo gi arita moromo. E kar kogwen mar tich adek wadonjo e chuny boma ma Nairobi. Chenro dok kare bang' ng'anyo. Mak mana ni gimabor ranyisi mar lal ne johala manyo neno e chuny boma ni e kinde ng'anyo pod nenore. Kiyo ma otore mag dukni, mwandu ma okethore kendo dukni ma odong' nono. Alilise en achiel kuom johala mani kod duka maduong' mar mwandu mag masinde mag laptop kod simbe. Okinyi makawuono ni
gi wang' mar kuyo ma e chal mar dukane. Duka manyoro ne opong' kendo ne duoko geno ne wuongi. Kinde machuok kapok jonjore omonjo, yako, ketho, toyo kendo lal kod mwandu ma okoni nengo gi hao milioni 10. Sisi before tulikuwa hapo, sasa sisi Waislamu watu ya tulienda moski, time ya tulienda moski watu waliingia. Time ya nilimaliza kusali niliangalia TV hapo kwa mbele yangu, niliona shop yangu zote imeenda, mizigo zote imeenda. Kitu ya umeiba ni laptops. Sisi wa dealers from Dubai to Nairobi, wholesalers. Mimi sija hisabu like kama 10 million or 9 million 25 hivyo. E kinde manjore ni yedhi nyime, alikoni obila nyanitiere, kata kamano gibuokne, ne ok gikonye reso mwandune. Niliingia mimi ndani, watu wanarusha mawe, nilimwambia polisi tafadhalini kuja nisaidie, nitoe kama kitu imebaki. Mimi sasa nimeshindwa kuingia ndani kwa sababu hakuna mtu ananilinda nje, anaskari ako hapo nje akunisaidia. Temia walirudi sasa wale maandamano, askari walipiga tigas moja, nilimwambia sasa unataka uniue mimi sasa kwa sababu mimi niko hapo, unajua mimi sijaingia maandamano, mimi ni waria. Aliniambia sasa wewe unataka mimi niingie sasa kulinda shop yako, kwa nini umeandika soja? Tabitha Wanjiru bende ja ohala mar lewni e duka madung' ma Imenti, ma bende mwandu nene olalte, bende gi ywak achiel, ywak ne obila. We expected better because kara walikuwa, and some people tried helping, but unfortunately every time wakijaribu kuhelp walikuwa wanakuwa dispersed. So the goons took advantage of that because there were some guys here who tried to help kuzuia hiyo. The boys who came walikuwa nazuia wasi break into, but unfortunately kara kupata anasaidia wanawa disperse. So the other guys took advantage of that moment, wakaingia wakachukua vitu zote, and that is how things ended up. Mine kila kitu walibeba. So swali ni mimi nitaanzia wapi? Kanyaka sani gikwayo piny owacho mondo mi odonjre e wachno, ok ne konyo gi yudo ratiro kende, to kata mana keto arita makare ma otelo ne ng'anyo mar tipo ma owinjo bed tarik 25 dweni ne rapar mar rowere mag kweth mag Gen Z mane owito ngimagi higa ma okalo e ng'anyo. How can I feel safe? My livelihood is gone. I have kids who look up to me. How can I feel safe? Eh? Assuming I start up all over again, of which I don't even know how I'm going to start up. So how about tomorrow? What will happen? Tunaomba serikali sahi wale ambayo umefunga duka na umefanya unatarget dukani yangu, unaomba akamate, kwa sababu sote kuna sisi kamera, kuna video, unaonekana yote, unafaa kukamata serikali. Report marobila iwinjore ni giyango ni gisendhiyo achicha chiel mane omal laptops 4 magin go nyaka sani kage kwayo weg laptops go mondo mi odhi omgi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende report ma ogolo okwedo rakruok manyo obedo e chuny boma ma Nairobi kind jong'anyo kod obila. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kauni jalupo moro ma jahigni 34 sani koro dhi nyime gi yudo thieth e hospital mar kaunti ma Homa Bay bang' yudo hinyruok maricho e lwet obila ma wacho ni nyocho sande tesend obila Maringiti e kar chung' od bura ma Suba North. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, jago no nyo maki ewi gwandruok mane obede kinde kod jirande. Gabriel Maringiti ka chud bura ma Suba North sani koro rem sase hospital ma Homa Bay kama ne otere kaluwore gi hinyruok maricho mane oyudo e dende e lwet obila tesend obila Maringiti kama ne osande kichwade gi boka kod waya mar stima e sel mane nitie tesend obila Maringiti ngeso mokalo. Gabriel wacho ni chwanyruok ne obede kinde kod miyo moro ma jirande chula Ringiti, gino mano miyo no dhi ogolo lipot tesend obila Maringiti ka okoni mano ge sano obila ne omele plep bang' yudo teko mar asoya ma okoni miyo no ne omiyo obila go. Chwanyore gi jirani matin ema nodhi ogolo pesa ka polisi inge 2,500 ma ka gibiro gi oma nyaka ot ma nyaka jirende manentie okwaro polisi kijana onge makosa mora mora ema na gimaka gitere ka polisi gigoya bang' ka giseneno gihinya gimoro saa 3 gokinyi giroro na ka polisi nyaka gotieno gimoro saa 1
kana gidwa gola oko mondo ng'ata kik ofweny gimotimore kech ne gihinya marach ma noko gidwa ng'ata ong'e gino. Gabriel masane ni kod adhonde maricho e dende kendo konyal wuotho kata bedo piny. Wacho ni obilago bang' make ni otiyo lweta gi opengo kendo soye selno. E sel kanyo ni otwe gi tol kendo chako chwade gi boka kod waya mane gitiyogo kendo pinyie bende ne gidhanjo kod wuor. Ka okoni bang' obilago fwenyo ni ne gisehinye, ne gigolo mabuse moko ma bende ne nitie selno mondo mi wachno kik fwenyre. Gigoya pingo gi ng'awa malo. Gichako chwada gi boka machal gi chuma. Gimbele koni ni gi chuma kochwadi kono opo mana kuonde moko. Gigoya gi chuma no bang' ka giseneno gihinya mana giloro no iye kanyo nyaka gotieno ni moto ng'ata mani iye kanyo kik ofweny. Joma ne ni iye kanyo nogol madong' kenda kanyo ka gisehinya. OCS ma kanyo gi ji assistance mag ariyo. Achiel kuomogi ang'e nyinge luong ni Victor. Jalupo no wacho ni jolupo wetegi mane obedo gele ema nodhi orese ma otere osiptal ka sani koro bandho ratiche ka familia mare bende koro winjo matek. Polisi go mondo kawnegi hatua kicha onge ng'ata manya konya gi sani nyaka familia nokwamo. An ofana onge baba onge mama wa onge kaka nya konyore onge kata kaka nya wuok osiptal sani akwamo onge gimoro manya dhi mbele kichane ma familia na ng'iya. Ja odonge gimotimo mopogore gi an ma katiyo matin ayudo gimonya chamo kaka nyithindo be nya somo. Kisani an piny onge konyruok moro manya yudo. Jatatije maduong' e osiptal ma Homa Bay Dr. Vincent Oduor wacho ni jalupo no sani koro ngimane ni kare kendo dhi nyime kod yudo thieth. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni gisero lipot ewi tim makochno ka okoni nonro margi dhi nyime kendo obila ma idhi yud kod ketho idhi kawnegi ondamo mar kum. Complain mare maduong' ne en gi adhola e toke kod rem nok onyalo wuotho chieng' manobiro no nikech nowacho ni nochwade gi waya mar stima. Koro sani kaka jatuo nitie adhola go osechako chango kendo jatuo sani nyalo wuotho ma pod wang'iye matin otherwise kose bedo ma stable to amiye rusa. En gi improvement maduong' sana nyaka nodonji. E kinde ma oganda jo Kenya medo se obila kuom rocho ratiro mar oganda, jalupo Gabriel Mwita rimramo e kitanda mar midekre bang' ka obila ne rodhe nyamina nega e tesind obila Maringiti. Gabriel kwayo jotelo ma opogore pacho ka ende kaachiel kod sirikal mondo yo konye oyud ratiro mare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom jo Kenya koro dwaro mondo sirikal olok chenro mar kepo mag obila e pacho ka endi ka gikwedo sandruok ma oganda kale lwet obila ma pacho ka. Ma endi biro e kinde mar riwruok mar okinde LSK osingo mar biro ka okang' mar chik ne obila matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Picha mar sandruok mar jong'anyo lwet obila e ng'anyo manyoro pod odong' e pacho oganda ma pacho ka. Kuom jopiny kod jotelo kwedo okang' mamalo tim obila matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo kendo rem tiyo tijegi kaka katiba dwaro. Sani giketo ni bunde no gichalo chala toyi kuomgi ginyalo shutogo anybody. Koro sani ng'ata miluongo ni police kata kobiro kamoro ma wantiere nyaka waluore nikech onyalo shuti anytime. Police manyalo nego kaka banyo nego dhako monindo gode bathe onego to negore matine ni ka nyathi mani oko to nyalo nego machal nade. Kama joludhe jembe nyoro nowae ka koro go joma ne ng'anyo e yo mamuol. Joludhe jembe ginoa kure. Mane gima dwan polise beno kuong nyisowa. Nikech polise ok nyalo ko joludhe jembe. Gine tokgi. To nigi gine the same people makendo wa expect me warita. Akiani ane makia lakini ka ng'awuoyo kama kika ng'ulal koda polise jowadwa ana wacho mana pacha. Ang'o maketo polisi mondo qualify mondo bed police. Oganda go lero ni gionge geno kod obila ka gichiwo pachgi ewi lokruok monego keti e sekta mar obila. 1 year is not enough. 1 year okoromo. Training ok dware ni nikech wakawo nyaka polise moyudo nyaka wandike sekta mar police. To mano gima makosa. Koro nego watim thorough vetting ni polise. Polise onego beni sani kiyiero polisi tiyiero mana kaka inyalo yier ng'ama osomo maler maber ok ni dhi ringe pap tilokori polisi ni ting'o bunde. Polisi kendo onego bedni en ng'ama en security bonego wuoth gi luth ok onego wuoth gi bunde. Corruption ok orumo sami kawe obila. Raparo ni wabiro bedo gi polise mabeyo kendo wabiro bedo gi Kenya maber. Koro kanye kama chandruok bede. Magi timore kinde mar riwruok okinde LSK
chano mar kawo okang' mar chik ne obila matiyo gi mask kendo tiyo kod teko mang'eny kuom jopiny mabago ng'anyo mokwe. We will continue to use our voice and platform as the Law Society of Kenya to raise concerns with those issues, be it not only at the local arena but in the international arena, so that we ensure members of the public get their day in court and also justice. We continue to watch brief. Certain matters take longer, and that's why you see we keep pushing. Kane uwero momane obagi apis gi mani boma ma Nairobi, jatend LSK Faith Odhiambo seyo obila kuom chielo gi magina, jomane ng'anyo moting'o jausabuog rombe mane obila omonjo kendo chielo gi magina. This is an anarchy, an act of impunity that goons can be deployed as a tool for repression against people expressing their democratic and constitutional rights. The police, instead of upholding law and order, watched on and even participated in the thuggery. We have seen images of police officers looting and making away with laptops from shops broken in by the goons. Sadly, those whom the people of Kenya have entrusted to protect their lives and property are at the heart of undermining the safety and security of Kenyans. Odhiambo Manyoro tendo obila nolero ni duol mar IPOA osechako nonro ewi obila manyoro chielo kod magina jausabuog rombe no e chuny boma ma Nairobi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Gikone to komiti mar thek ewi pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod mag counties ochopo e winjruok mar miyo counties bilion 415 e iko muom mar 2025 nyaka 2026. Maendi en medruok mar bilion 28 kawuok e bilion 387 mane counties oyudo e iko omenda ma okalo. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino lero no wachni. Chung motegno mar senators e medo sirikal mag counties omenda onyago lemo bang' komiti mar thek e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate chopo e winjruok mar miyo counties bilion 415 e hik omuom manyien. We have been consulting amongst ourselves as members of the mediation team, both from National Assembly and the Senate, and I would like to report that we have made some very, very good progress. That I would like to say that we now have a figure which we would like members to formally engage on. And the figure is 415 billion. Bang' romo ang'wen mag chwero luya kod chung motegno e kind senators kod jo od bura, komitino oketo dwaro magi piny kendo medo counties bilion 10 ewi pok mane migawo mar omenda omiyogi e budget manyien. We stopped yesterday at saying we will have to consult away from the cameras. There's been consultation behind the scenes, and it has dawned on the Senate that, at 4:15, beyond that, it appeared to us like we are trying to milk a stone. And finally, we have come to an agreement that we'll settle the mediation at 415 billion. And that is the agreed position that we want to close this mediation at. Motelo ne winjruok makamano, Senate ne oramo ni pesa matin ma counties onego yud en bilion 465 e kinde ma jo od bura kod migawo mar omenda to ne ochung'ie bilion 405. I, Miriam Kitany, adopts the mediated position of 415 billion. Mr. Chairman, I, Dr. Boni Khalwale from Kakamega, do adopt the figure of 415 and do hereby swear that I'll put governors under pressure so that this money is put to good use. Kata odoko ni counties okoyudo pesa duto mane gidwaro mar bilion 450, medruok mar bilion 28 e pok mane giyudo hiko mokalo nyalo miyo gigeno mar chopo lek margi higni machuok mabiro. Matter arising from the minutes. Bang' yudo keyo mobup mar omenda maromo bilion 28 kipimo kod hik omuom mokalo, wengi duto koro ong'iyo counties ewi ka governors dhitiyo kod omenda makamano e loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Bas wadhi yo moro machuo kudogo bang' daka matinda nukose orote magwari adeka uchiel nono wang'ien kaka wacho kaendi Kennedy kawuok Rarieda wacho ni obila go kik doge tich onego golgi oko. Ano Victor wacho ni mosna Victor
japuonj mar Roma School. Erokamano ahinya. Ma Steve Nyakwaragai mar Mombasa Migadini. Awuoro kuma piny ochomo. Nyasaye koro nego lore piny kaendi mondo konywa. Masiche timore madongo manyoso chuny. Steve Nyakwaragai mar Mombasa Migadini. Erokamano ahinya. Kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumo kaendi aoro mos ne Honorable Rose Nyamunga, Honorable Dr. Joshua Odongo Ron, kod His Excellency Governor Marwa Anyang' Nyong'o maendi Weti Foundation CBO. Erokamano. Nyalo kichake Agena Nyakwararua mar Kisumu Tiengre wacho ni Ramogi TV weche manyien waneno kaendi maber kan kod the greater Arua family. Mano ata Agena Nyakwararua mar Kisumu Tiengre. Erokamano ahinya. Ntiere machielo kendo kaendi Ramogi maendi Elfaso Janyamage Uriri. Aneno maler ka ntiere Kanyamkago kaendi. Kenya ok dhi kodwa maber, Kenya opongo jo maundu. Erokamano ahinya. Ramogi TV ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor Imore, aneno mana news ka wan Kabondo kaendi, ka wan kod Madam Mrs. Ndeda Olo kachiel kod jo boda boda mawuok Kabondo duto, kod Yuora Manyara Nding'o Panga, Madam Millicent Nyamino Mondi japuonj. Aorote mar hayo maber ne waya Nyaro Chuka ka en Nyakach Nyabondo e dala joka Kere kowuor kanyo. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Erokamano ahinya. Makamu kani Kisumo kanyo wacho ni Trevor Mosna Super PS Reyo Molo mane chief guest birthday mara mar tarik 22 dwe mar 8 mano 22nd of August. Erokamano. Oduogo bang' daka matin kikidhi mabor ahinya. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Rajiv nigi wige ariyo kende. Awacho wige ariyo. Adwaro mondo Rajiv omanyor Chandigarh bang'e to biyo ka opar nit mare mondo dhi odakgo. An ok adwa tugo. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 83. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Tuoche nitiere mathagowa, gibedo gi tuoche mag blight, fungal diseases, kute bende nitiere mabiro e tiendgi kar kae, rabolo, olo maduong'. Olo maduong' kabisa to fruits gigie bedo mapek moloyo stem mar rabolo. Koro wakawo mano wasiro godo mondo kik otim ang'owa ogore piny. Ka chieng' obiro mang'eny to gidwa ni gituo. Koro kaka sani tinde ok waol pi nikech bende ging'eny. Koro koth ema tinde service. Riwruoge mag jochiw thieth mopogore opogore pacho kaendi wuok tung' mosuo kod jatend migawo mar thieth ewi paro mar chik mar Quality Health Care and Patient Safety Bill 2025 ma ichano chwal ne od bura.
Parono chano redo chike mag thieth ahinya to ute thieth kama oriwo rango rang'eny mar thieth, ler e kind mamoko bende. Ka bende obiro miyo go ute thieth kod jochiw thieth fwai mar milion 50 kata higni 10 e jela po ni gidhi ataro mar chikego. Paro mar riwruok mag weg thieth ok orwako wachno ka gikoni gisebedo ka ntiere chik kamano chakre higa mar 2017 to ketgi e chike. Yale mambo yote ambayo yamewekwa pale ndani ni mambo ambayo yameweza yakawa yamekuwa katika sheria zingine ambazo zinatumika kwa sasa. Na tunaona ile shida ambayo ipo ni ya kwamba hatujakuwa tukitekeleza zile sheria ambazo ziko na pia zile sera ambazo tumeweza kuweka kama Wizara ya Afya. And we are telling Honorable Duale, we understand that you've already declared that this bill will pass whether we like it or not. We want to remind you that we are citizens of this republic, other than being healthcare workers. We also depend on the healthcare services that are being given in this country, ourselves and our families. We are not going to allow anything that is going to deteriorate or make our healthcare more weak. Boniface Mwangi Kariuki ma en rawera manyochwad kod risasi kinde ng'anyo manyotimore chuny boma ma Nairobi ka endi dhi nyime kod kedo ne ngimane e hospital ma Kenyatta. Jata tije mar hospital ma Kenyatta Laktar William Sigilai oyango ni nokawo gi seche 2 mar bero e temo konyo ngimane. Ma endi timore ka jago machielo ma nyinge Philip Okech bende ne otimne thieth bang' yudo hinyruok mar risasi e ng'anyono. Cynthia Onyango miwa ler mar wachni. E dhodukni moko manie apaya ma Kimathi Street e chuny boma ma Nairobi ema picha nyomako ka obila monjo kendo chielo gi magina jago manyinge Boniface Mwangi e kinde ng'anyo manyobagi e chuny boma gi kweth masundo ratiro ne rawera Albert Ojwang manyocha otho e lwet obila. Resruok mar Boniface Mwangi ma jahigni 22 gikone nyoduogo bedo e osiptal maduong' ma Kenyatta kama lakteche nyokawo seche 2 mar timone bero kendo sani okedo ne ngimane. The patient was wheeled into theater where a complex and delicate surgery was conducted by a multidisciplinary team under the leadership of our neurosurgeon, Dr. Sam Jiru. The procedure in theater lasted about 2 hours. During the procedure, an object believed to be a bullet was removed. Won Boniface manyinge John Kariuki wagong'eyo ketho manyomiyo chiel wuode gi magina ka uso e chuny boma ma Nairobi. Jana mdogo ka kona miaka 22 kitu 22 hapo. Hata hao wako na watoto na ule wameumiza pia ni mtoto wa mtu. Na mtu ameaso kabla afike hapo, amefanya mambo mingi ndio afike hapo na amesomesa, ametumia mambo mingi, amepitia kwingi. Na kama hii si vile tunafanya kazi ya kanjo. Saingine umekimbia, umegogwa mahali, umekaa wiki 2 kwa nyumba ukimtafutia tu. Kwa hivyo unasikia uko na uchungu mingi na huyo karao amefanya makosa na anafaa kuchukuliwa hatua kali. Ama Boniface kedone ngimane manitiere kindakuru koda sumbi. Philip Okech maina chiel kuom jogo manyogo kod bunde chuny boma ma Nairobi odiochieng' manyoro e kinde ng'anyo achielo nogo. Owe thuolo dok pacho kod osiptal mar Kenyatta bang' yudo thieth mowinjore ka anyuola mare bende ywak ne gidwaro ratiro e wi hinyruok ma wuodgi oyudo. Koro kawuok e korido moro kanyo tayudo ka ji ringo. Alafu koro atemo dok kama nayagono, lakini kama yagono ji bende ringo ka yaye. Koro delay mantie kanyono ema dakika mathis to apoyo ka ng'eya ka ng'ich ka mulo ka ng'we kama to timo remo. Alafu chako goya kende ng'uta. Alafu unapoteza fahamu. Koro kachopo saa 1 kama ema abuok tayudora ka ntiere Kenyatta National Hospital. To an kana ng'iwinjo to nang'e nyathina otho. Mane gima nang'eyo ni nyathina osetho. Kendo na ywak. Ma wacho ni kare. Anyalo timo onge nyathina oseweya. To ng'wono mar Nyasaye ayie ni Nyasaye nyalo neno ng'ato gi kama bor. Luoro no maka
ma pi mana ting'o kadhege bathroom nolwar na piny nang'eni asewito wuoda. Kar thieth ma Kenyatta oyango ni ne giyudo jotuo maromo 16 manyochop kanyo kaluwore kod midhiero mar ng'anyo. Ka kuom jotuogi 9 oyudo thieth kendo wegi gidok pacho, 2 otimnegi bero ka 4 mamoko okete ikruok mar timnegi bero kawuono, ka ng'ato achiel to pok oyang nonro mare kata obedo ni oyudo hinyruok e wiye. Of the 16 patients, 7 patients were admitted to the wards for further management. 9 were treated and discharged. As of this morning, 6 had undergone surgery. 2 had undergone surgery, and 4 more were on the theatre list, waiting to go to theatre this morning. 1 other patient who remained unidentified as of this morning, having sustained a skull fracture reportedly from blunt trauma to the head. Magitimore kinde mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Kenya Red Cross oyango ni nyogi reso dhano maromo 36 e kinde ng'anyono, ka ikwanno ji 12 oringo e kar thieth ma Kenyatta, 2 otere kar thieth ma Mbagathi, ka ji 25 ochiwnegi chenro mar resruok e chuny boma ma Nairobi e kinde ma ng'anyo ne dhi nyime. E kinde ma Boniface Mwangi koro ngimane sani nitiere kind akuru kod asumbi, anyuola mare ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi ok en janjore monego bed ni chielo gi magina kod obila, ka kendo sirikal onego wuog oko kendo ne makare ni jogo duto manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo manyoro oyudo ratiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e osiptal ma Kenyatta. Jodak e gwenge mag Witembe, kaunti ma Migori, ywago medruok mar rochruok mar arita kwe e gwenge mag Angata Barekoi kod Witembe. Ma en kaluwore kod ywaruok ma ikelo kod weche mag lowo. Jojuma nigi ler mar wachni. Kendo machano hik mar rawera ma jarem boda ma jigni 19 dhi nyime gwego mag Taranganya e subcounty ma Kuria West e kaunti ma Migori. Rawera ni moen kaka Brian Mwita mane owito ngimane e gwego mag Angata Baragoi en achiel kuom jogo mosewito ngimagi ka iteno kod yurok ma osebedo tongno mar kaunti ma Migori ka achiel kod mano ma Narok, to ahinya e gwego mag Angata Baragoi e kaunti ma Narok ka achiel kod Witembe e kaunti ma Migori. Sasa wakafuatilia tule mtoto wangu, kweli wamemchoma mishale, bado hawaamini kama mtoto wangu amekufa. Brian tulikuwa na yeye, tulikuwa tumeongea na yeye asubuhi, akasema nitaondoka alafu nitarudi. Na kurudi kwake ni simu nilipigiwa kwamba Brian amekufa na ameuliwa pale Angata Baragoi. Min Monsa nindo Susan Bokwani wudeni Makayo ne ochuo koda sere mo wito ngimane chienge soma juma mokalo e kindeno mane oriko tingo jiwo kendo tero e gwego mag Angata Baragoi e kaunti ma Narok. Sina hata la kusema, sina mbele, sina hata nyuma. Mimi ninaona tu watu wamemaliza mtoto wangu. Wacha tu serikali ingilie kati. Enek mabendo smedo kelo ywak kod luoro kuom oganda ma odak e tong kaunti za ariyogi ka familia mara wene bende koro dwaro mondo kod tim nondo kendo koro kawo okang' ne jogo eko mane onego rawerani. Tungeomba tupate haki, mtoto wetu amechinjwa kama mnyama na si mwizi. Jodak gwego mag Witembe bwana ywaruok ma osebedo e kind ogendni ariyo modak e tong kaunti za ariyogi, ywaruok ma ikelo kod lowo osekelo lal mathoth ma oting'o tho ka achiel kod kethruok mag mwandu. Because of attacks that are so unique that you wait for one person and you attack, then what has happened is that people fear to cross over, and that of course affects their businesses. If you look at our towns along there, that they are not doing so well. Emsen manti maru West Caleb Wambura wani ywaruok ma osebedo tong Angata Baragoi ka achiel kod Witembe osethiro chendogo mag ohala kono moko kabedi koro kwayo piny owacho mondo koti mapiyo piyo matieko ywaruogni. Kumekuwa na biashara ikifanywa kati ya watu wa Angata na watu wa Witembe na Ntimaru kwa jumla, lakini baada ya vita hivi vya kung'ang'ania ardhi ya Area C, mambo mengi yametokea ambayo yametukwamisha kiusalama, kiuchumi. Wambura wani ber ka ing'iyo makare ma inyalo tigo ywaruok malo mondo ogeni ariyogi koro dak kod kwe. Rais alisema kwamba swala hilo litasuluhishwa kwa njia ya win-win situation,
na watu wengi walikubaliana na hata mimi nilikubaliana. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny wacho dhi nyime kod tieko yorruok ma osebedo tong' kaunti ariyogi ma bende kelo kod weche go mag lowo kaachiel kod kuo ma jamni. We have spoken to the issues of illegal firearms. We have also spoken to the issues of dealing with cattle theft. I think government has been magnanimous. We have a camp there, and stock theft camp. But we have already agreed with my colleague, the County Commissioner Narok, that we meet because we also realize that there is a lot of disharmony among us, the agencies. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bang'iro report mar lit ewi tho mar jadolo Gilbert Deya kokale masira mar apaya odhiambo manyoro. Anyuola mar jadolo nochopo e dalane mane Amoyo e Bondo sub county kendo paro jadolo no kaka jal mane nigi mbola kendo ne keto chunye e tich mar dolo. Anyuonde paro kaka humbe nolak malach kendo noyudo thuolo mar dhi dak loka e piny mar Britain kanyo mosebedo kolando injili. Ibiro paro ni jadolo Deya emani tudo gi nyithindo monyuol e yor hono kata miracle babies ka koro wadi maduong' lieko ni ik mare biro timore bang' dwe achiel ni mar nyaka gichiw thuolo ne welo maloka mondo mi oyuor. Deya nyotho e masira mar apaya mawuok Bondo kadhi Kisumu. Chopo Kombewa to tera e muchari mayudo ka bishop onindo kendo tho. Ayudo ka wiye obarore kendo iye dhoki chino wuok gi Bondiye gi oko gimoro nyochuo Bondiye. Ang'e kaka ng'at mowar ma jayalo nikech ka Nyasaye nowaro minwa to nyithinde duto te nodonjo e wach Nyasaye. Koro bishop ne yalo wach Nyasaye, osebedo kobedo gi wach Nyasaye e Kenya ka nyaka koro no fly modhi Britain. Nyathwa nasedago mang'eny pok aneno makosa moro kuome. Omiyo kawuono ka wach nyopo ka saa 12 gi nus godhiambo ni Gilbert Olwanga jad motho nomaka gi wara. To Gilbert onge chuny marach. Gilbert onge richo moro. Gilbert onge wach moro gi ng'ato. Kata lembe mosebedo koleme ka ni ketho nyinge. Gilbert onge richo moro mosetimo ne ng'ato. Gilbert en Gilbert. Kendo kaka noware adier. Okolokore ga jowadu. Ote mag lit kod kuyo imedo chiw gi oganda kaluwore gi tho mar jadolo Gilbert Deya mar kanisa mar Gilbert Deya Ministries manotimore odhiambo manyoro. Jadolo Deya ma kanisa ni e piny mar Ingresa ne umbe olandore higa mar 2000 bang' kane odonjne gi ketho mar ohand nyithindo kokalo kuom kanisni mag kama ne owacho ni olemo ne mine maonge nyithindo mondo oyud nyithindo e yo mar uno. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Odhiambo manyoro mar tich ariyo jadolo Gilbert Deya mar kanisa mar Gilbert Deya Ministries nyowito ngimane masira mar apaya manoriwo nyamburko adek manotimore namba Kapiyo e apaya maya Kisumu kadhi Bondo. Jadolo Deya humbe nolandore kaluwore gi kit lamo manolamo ne mine ma onge nyithindo mane wachore ni ne olamo negi magiyud nyithindo mahono. E higa mar 2000 sirikal mapachoka kod sirikand piny Ingresa nochako timo nonro matut ewi honni mag nyithindo mane itimo gi jadolo Deya. Nonro no bang'e ne oduogo yango ni jadolo no ne donjore e ohand nyithindo mane iduogo iloko ni gin nyithindo mahono. E higa mar 2004 domo malo ma piny Ingresa nogolo ng'eto e bura moro manoyango ni nyathi moro manolieki ni noyude yor hono ne okwal kendo min mare manomiego nomi chik mondo mi owuondre ni mano nyathine manoyudo e yor hono. Min ode Mary Deya ma bende ong'ere kaka Ida ne omaki e boma ma Nairobi kendo nong'adne bura ewi kuo mar nyathi ka oya osiptal moro. Nonro matut manotim mar nyinyo mag del kata DNA ne oduogo yango ni nyithindogo mane yudo e Gilbert Deya Ministries ne ok mag minego ka bende achiel kuom jokanyo kanisano ne oduogo yango ni honni mag nyithindogo ne ok adiera. E higa mar 2013 ne ochako donjne gi ketho mar timo anjao, kata kamano ne oduogo we thuolo higa mar 2014 bang' burano nowit kucha. Bura mar kuo mar nyithindo kata kamano ne odhi mbele, gino manomiyo piny Ingresa ne oriembe pinyno kendo duoge pachoka e higa 2017 kama ne buchego nodhi mbele. Dwe mar abich higa mar 2023 Deya ne ochung' kende ma otimo neno owuon e doho kaluwore gi buchego. Ka dwe mar auchiel 2023 ne owit buchego oko
kendo ne owe thuolo kalore ne onge neno moromo mar buchego. I'm acquitted on this kind of burden, a yoke on my shoulder which has been putting me into a dilemma, not working, not making also the headway. It has been so sad that I've been labeled as a child stealer. Some people say I'm a child trafficker. Bang' mano, ne onyiso dwaro mare mar dok e piny Ingresa, kanyo ma kanisni ne duto nitiere, dwaro mane ogore Luanda. Lydia Okeo, Ramogi TV. Timo mosa ahinya ne familia mar Gilbert Deya kuom wito Bishop. Wadhi mbele gi weche manyien ma kuru wadonjo weche mag ohala ni jagoro maduong' mar riwruog jotij pacho ka endi Kotu Francis Atwoli olando ni gibedo kod lalruok gi sirikal kendo giyie mar chungo chenro mar tiyo gi pesa mar aguch gero udi ma nengo gi ogonyore e gero chirni ma pacho ka. Twak mare kod jofwamb weche apis mare e buore Nairobi ka endi bang' romo kod jatend piny e kar jot maduong' mar jatend piny. Atwoli lero ni ne gichopo winjruok mar neno ni pesa mag agulu no otigo mane gero udi manyasani ma ok tich mora mora kendo. The government has agreed to immediately put on a hold any further, and I repeat, construction of markets funded by the affordable housing levy. I repeat, refund of the funds that might have been used to construct those markets. All funds that have already been used to construct markets under the affordable housing program will be refunded to the affordable housing levy fund. So now every worker who is contributing and he has a pay slip, he will be eligible to those houses, because those houses will continue being built in urban areas everywhere, and they should also they should not be discriminatory. So people used to ask, we are contributing. What are our benefits, Mr. Atwoli? Now they qualify also to get a unity out of that. Piny Kenya goyo kang mar chiro yore mag wuodhe nam ahinya to bang' seth mar feri mabiro ringo ka lewe wi pi maborne romo mita 29 e dho wath ma Kisumu. Kane gilose sach sidho feri no, jatend migawo mar jolweny Soipan Tuya gi nyawadgi mar dongruok dho wedhe kod nembe mag pacho ka Hassan Joho ne gilieko ni feri makama kobiro to biro chako tich kendo biro konyo chugo thuolo mag tije kaachiel gi bero weche mag ohala e kind mamoko. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili to korga korgi oyango ni feri manyien no biro gi ageta mar chopo dho wedhe ma ok osebedo mayot chope. But we didn't get to the ferry until 2023, when His Excellency President Dr. William Ruto came in, and now the budget was there, and he gave his word and instructions that the ferry would be done. And lo and behold, today we are here for key laying for the ferry, Lake Victoria ferry. It is extremely significant, and that in December we will be back to actually have a ferry. This ferry, once completed, will transform transport across the Lake Victoria, enabling faster, safer, and more cost-effective movement of cargo and people. Today, we celebrate not just the engineering and innovation that will go into this project, but the collaborative effort that will make it possible. We are therefore not just inaugurating the mainframe of this ambitious project, but also creating a springboard for a thriving shipbuilding enterprise here at the port of Kisumu.
Paso dhi yumoro machuok kendo tuko duogo twadhi donjo weche mag tuke tano kuseorote mag ni Trevor Neni Makare with my dad Daniel Otieno gi owadwa Gift Moses Maindi Edwin Ochieng kawuok Sondu Edwin Mosnajo Nyakachero kama na enya Sondu kanyo an Lucky Akoth kawuok Mombasa Ramogi TV neno malera oro mos ne mama na Caroline Anyango Manyalego Bardeng kachiel gi nyithindo duto ka gin Seme Kadero ero kamano nyakor guoko cha pesa ber ma Evans Oyuga Wasonga Neni Mukue kod Rosemary Oyuga kod Morris Ajwang Kuku Woodbwaja Trevor Mugi TV ler sa kwa bondo ka idi just ka antiri aworo kuma piny koro chik ochomo ji to pile ka pile ma Mesha ko Jwang kata Feregola Woodga Bwoch Malela okay aneno kantiri kendo machielo ka indi Mugik ma kuom atimo mos ne former speaker ma Homa Bay Honorable Julius Gaya kuom to mar wuon mare Nyasaye oket chunye kama ber ma Ogai Philip Ochieng mar Nyakach Jimo Ragin nero kama na enyo dugo bang daka matin Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Rabolo, olo maduong'. Ko olo maduong' kabisa, to fruits gigie bedo mapek moloyo stem mar rabolo. Koro wakawo mano wasiro godo mondo kik otim ang'owa ogore piny. Tim mar Harambee Starlets ikore ne tugi mar adek e kindgi kod club mar South Sudan. Tugo makiny nogoyo alap ma Azam Sports Complex e piny ma Tanzania. Tugo manyoro nyi Kenya noloyo Uganda gonde 4-0. Bende Kenya noloyo Burundi gonde 3-0 e tugo mokwongo ndalo adek mokalo. Tim no mopuonjo gi Beldin Odemba dhi yudo thuolo mar nus final kaponi kiny giloyo tim mar South Sudan. Jatugo Diana Washira owacho ni kata obedo ni nyuogi yudo loch, Uganda gi Burundi nochwero gi loya mokalo. Ane kama weche nruni ka Nyasaye oyie to biro duogo kendo ka wantiere gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere Sadik.